of these polling centers. Even if it has 3G, does it have the strength that is required to transmit an image? And so that's a conversation we are going to have with them. There's a meeting which is coming soon, and we shall be able to give you further information. Ndalo birio gabirio motelo ne yiero maduong' jakom duol matayo yiero pachoka Wafula Chebukati oramun IEBC biro luwo chike duto ma oketi motenore kod yiero. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwa Ramogi jong mana kaka isewinjo mano romo mabende IEBC no bedo godo odiochieng' manyoro kod moko kuom jogo ma olap dhogi ndong' ne komno mar 10 piny Kenya. Nyaka sani nitiere ji 55 mabende olap dhogi ndong' ne komno mar 10 piny Kenya ka 40 kuomgi gin jochung' kar kendgi kata independent candidates. 14 gin jogo machung' kod duond buche mag siasa mopogore opogore ka ng'at achiel ema biro laro kom 10 piny Kenya kawuok e riwruok kama bende giseloso e pachoka. Green kinyalo winja ng'eyo ni in bendi neno romo makamano mar IEBC mabende otimore odiochieng' manyoro. Green nyaka sani waneno ka IEBC dwaro ni jogo mabende olap dhogi ndong' ne komno mar 10 piny Kenya gichwal mbele listi mar supporters kata johera margi 2,000 kaachiel kod ID kata opande margi e kinde ma eka puodhgi kaka jogo manyalo laro kom 10 piny Kenya. Mano en gima kare ma IEBC timo kosen mana yo mar tiyo godo e loro ne jomoko oko. Kalure ni nitiere jomoko mabende IEBC wacho ni ponono gionge kod adiera mar laro komno mar 10 piny Kenya. Erokamano Joyce, gima adwa wacho wach dwaro mar IEBC, duol mar IEBC mondo jok ma olap gi ndong' ne kom mar ker mondo okel ji 2,000 ma support nomination margi kowuok at least counties 24 en dwaro mar chik mar constitution marwa. Constitution marwa emoketo dwaro no ni ng'ata madwaro no mondo chung kom mar ker nyaka kel signature mar sei mar ji 2,000 kowuok e counties ma ok tin ne counties 24 ma support chung mare. To kineno dwaro ni ama dwaro mar chik no en mondo ng'at ma dwaro mondo bed ker nyako meet dwaro moko matindo nikech kom mar ker en kom mar a national seat. Koro ng'ato ok nyal beta ne en support base mare en mar gweng' nikech kopo no yier ng'ato ilano to ng'ano nyaka bed face mar piny mar Kenya. E gini dwaro na ng'ani obed gi teko ama gimbi e counties moloyo ma ok tin ne counties 24 e jok muyie e chung mare. Ne waneno ka ogai mar Azimio One Kenya Alliance no dhi bochoko signatures kowuok kuom 47 counties te magikelo signatures mowuok e 47 counties. Mano nyiso kendo o comply gi chik ma dwaro ni ng'at machung' nyaka kel jok muyie kode kendo jok ma support chung mare kowuok e counties ma ok tin ne 24. To kineno ka jomoko nitie jok moko mabe timo kalo counties 24 nikech seche ma signatures gibedo collected ntiere moko ma ibro wit oko ne either oko bedo collected maber oko bedo signed maber ama jok mobedo signed go are not registered voters. Emomiyo ineno ka jo siasa ma teko gi ng'eny kendo man ga resources wuok ok tim mana 24 counties to giwuothe e counties gote mondo giyud support maber. Mano kamano Joyce. Erokamano ahinya Green. Kapod wadhi mbele, kapod wantiere mana e wachno mar kata puodho jogo ma ponono olap dhogi ndong' na komno mar 10 piny Kenya. IEBC bende nowacho yanga ni jogo nego bed ni chwalo oboke gi mag somo mar yango ka bende gichopo dwaro mar somo ka gidwa laro komno mar 10 piny Kenya. Mano ere kaka konyo e laro kom mar 10 piny Kenya kendo ne ni jogo malaro kom makamano chopo dwaro madwarore. Kwaneno lokruok manosebedo e chikewa kochakre 2010 mane wakalo constitution manyien ne ntiere dwaro moko mane oket minimum requirements ma e position mopogre opogre ma ng'ato madwa chung' nyaka bedgo mondo koyiene mondo chung'. Dwaro gi en ni sheria ng'iyo kom ma ng'ato dwa chung'ie
kod responsibilities ma ng'ano dwa dhi bet godo ma iwacho no mondo ng'ani o discharge responsibilities mage maber kendo e yo makare kendo mondo ti kaka chik dwaro nyaka obed gi somo mochopo kuma kama ekonyalo discharge responsibilities mage e yo makare. To dwaro ni waneno ka ok en mana gima apply intention mar sheria marwa no ok en mana ni gini obed mana ma president kende. Kisomo sheria mopogre opogre ma en dwaro mano ripo bed ni bet kochakre e kom mar president kodhi e kom mar National Assembly bobiro nyaka e kom mar MCA. Waseneno ka court nodhi bong'ado bura na sheria ilano okoripo apply ne MCAs nyaka certain time kendo mano be notimre nyaka e National Assembly. But koro kumwachiko ni waneno ka wa insist ni jo siasa magwa nyaka bed no somo kiwango moro nikech magi jok ma kagi dhi e bunge magi jok ma dhi loso nwa chike to waneno ni ng'at moko somo e yo makare nyalo bedo gi taswisi mar loso chike makare kidhi bunge ineno ka iwacho ni language mar communication en Kiswahili gi Kizungu to yo mwanyalo ng'eyo go ni ng'eyo Kiswahili gi Kizungu en ni wang'iyo kuweni somo michope mondo wang'e ni inyalo bedo gi winjo makare e gik matimre e bunge kendo seche ma ji loso chike mondo contribution mari obed e yo makare to magi kendo ineno ka dwaro ilani no bet kwang'iyo chike jok mane wasebedo go e bunge ndalo mokalogo no kelo ni ber mondo waket ni ng'at madhi e bunge osomo kiwango moro makama mondo kik yuda jok mabet nde e bunge to mane me noketo dwaro no kwadhi e kom mar ker wang'iyo responsibilities ma ker oripo bed ni timo kendo wang'ado no mondo ibed gi teko mar tiyo tich mar ker nitie wango moro mar somo manyaka bed ni sechope mano en gima ber kabisa. Erokamano ahinya Green. To kapod wantiere mana e twak machalo kama nitiere jogo ma chung' kar kendgi mopogore opogore ma sani koro ne kwedo wach makamano ka gipenjore ni ang'o momiyo onego bed ni wachwalo listi mag sei mag ji 2,000 mawuok e counties 24 ka bende gibugo mar dhi e doho ka gidwaro ni oruch oko chik makamano. Bende nyalore adier ka gidhi e doho nyalo dok ka korgi kose wach makamano chike mag IEBC doho ok nyal balo godo? Chik no gima dwaro ni jowinjo wa ong'e chik no ok en chik mar IEBC kendo ok en gima IEBC emotimo. Kisomo sheria, kisomo constitution marwa ineno ka constitution emoketo kendo wacho ni ng'at machung' e kom mar ker nyaka chom kiwango moro ma ji ong'eye e gwenge mopogore opogore. Dwaro no obedo best ne ing'iyo no president ama ker en ng'at ma ong'ere kendo yudo support kuonde mopogre opogre nikech ng'ani dhi bedo ng'at ma koloyo to nyalo bedo odhi bedo the face of the country kendo dhi bedo nochung' ni ji duto nyaka yud support mowuok kuom area mopogre opogre eko bed ni onyalo perform functions mage. Iyudo ka scenario moro nyalo bet ni ng'ato kade bed ni chik ilano onge iyudo ka ng'at moyier president en mana ng'at mong'e kumoro achiel miyo bedo ne matek mondo o perform functions mag office mag ker to dhi e court kila ng'ato to nigi teko mar dhi e court kendo ratiro ne mar dhi e court mondo oket court openj penjo mar interpretation mar chik kaka ondikgi to an kuma bete ok ane kumoro ma court nyalo wacho ni requirement no ok en e yo makare kaluwore gi practice masebedogo oko kae. Requirement no king'iyo tije ma ker timo kod gimidwaro ni ker otim en requirement maber kendo obro miyo office mar ker bedo office moluor nikech en office moyudo support kowuok e more than a half of the counties magwa. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi Ajwang' amedo paro ni okinyi ma kawuono wanono chal mar siasa e pacho kae ka ntiere kod wendo ma watudore godo achiel kachiel ka ntiere studio marwa mayudore boma ma Kisumu mano Green Odera ma en okil kendo en janono wechego mag siasa. Inyalo tudri kodwa e namba mar 2 3 6 0 0
Facebook kacha wantiere live iyudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ tioronwa penjo kachiel kod paro mora minyalo bedo godo e wi chal mar siasa e pachoka. Green ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Nyaka sani waneno ni nitiere ji 55 mabende dwa chunga kaka dwa laro komno mar tend Kenya mane yiero maduong' mahigani. To e kind jogo waneno ka nitiere ji mago ji 40 mochung' kar kendgi, ji 14 mabende ochung' kod duond buche mag siasa mopogore opogore. To nitiere ng'at achiel kende mabende ochung' kod riwruok mar siasa mwanyalo wacho ni sani en mana ogai mar ODM Raila Odinga. Maendi koro nyiso ni Ruto kata riwruok mar Kenya Kwanza poko puodhe kose Ruto chunga kaka UDA ka ochung' kod otiko mar UDA ma ok ochung' e bwo riwruok mar Kenya Kwanza. Erokamano Joyce. E weche mag kaka dhano jok mosetero kwayo margi mar chung' e kom mar ker, adwaro ni wapar mbaka moro mane wabedo go ndalo mane watimo amendment mar Political Parties Act mane waketo kinyalo paro Political Parties Act mane wan go nokoyie ni a coalition nyalo oro ng'ato mondo chung as a coalition party candidate. To ineno kane okal chik moyie mondo ng'at machung ker ne nyalo tiyo gi coalition party mar keto candidate margi mondo chung. To mane mwaneno ka jatend ogai mar ODM nokawo ma okelo riwruok mag parties 20 mokalo 26 ma parties gi odhi bo settle e candidates mowuok e party mopogre omiyo gin gimiluongo ni coalition party makelo jochung' mopogre opogre. To kanye mwaneno ka ogai mar ODM chung oor chama mar ODM to jalopne wuok e chama mar NAK Kenya. Mano nyiso ne gimit requirements mane okete amendment mag Political Parties Act manotimre dweche 2 mokalo. Kwadok e wach Kenya Kwanza, wach Kenya Kwanza ni bedo gi shida matin, to bedo gi shida e yore ariyo. Yo mokwongo en kineno Kenya Kwanza, candidate mar Kenya Kwanza org party mar UDA. Party mar UDA emogolo president kendo emogolo jalup president. Ma kai ne gitero gikgi kaka UDA no gitero gikgi kaka Kenya Kwanza. Omiyo Kenya Kwanza ma gitiyo go sani ka gir campaign go en mana gima giloso mar keto rwako ji kumoro achiel, lakini candidate gi deputy candidate margi owuok e chama mar UDA. Mano inyalo pogo go Azimio la Umoja ma otiyo go coalition party. Gigi te gin gik ma chik oyiego. Omiyo oyien jomoko no nyalo chung gi party margi, jomoko nyalo chung gi coalition party ila gima Azimio timo. To kendo waneno ka nitiere jok moko bende ma ochung as independent candidate ma dholuo dendo ni achung kenda. Magi jok madwa laro kom ka ok giketo affiliations maggi e party moro amora. Mano be sheria ama chik marwa ma govern elections be oyiego. Mana ka medo e wach ni gima numbers ma jok mo submit themselves mondo chung waneno ka sani gi hawo 55 to kwachako luwo criteria ma sheria oketo wadhi neno ka numbers gi dhi dok piny moloyo nikech criteria no ng'eny jok machung ok dhi meet gi. Ineno ka nitiere criteria mar nyaka ng'ato yud ji 2,000 kowuok e counties ma ok tin 24. Ineno ka sheria oketo nyaka kik ng'ato bed ni en bankrupt, ng'at machung ker kik yud ne en bankrupt. Koro nitiere iluongo ni steps ma oket mopogre opogre ma by the time ma IEBC clear jok madhi chung wadhi yudo kaka jok mochung namba mar jok mochung dok piny ahinya. Nineno ka nitiere ji 14 mane osegol nikech ne ok giketo jolupgi e samakare. Jok mane ok okelo jolupgi e samakare by 16th of this month nogol nyinge gi oko. Koro adwaro ni jowinjo waong'e ni pod numbers ma waneno ka gidhi reduce e yo ma chiek kabisa.
kendo kolure gi jok moko ma ben gi cases manyalo mono gi chung kom mar ker ama jolup mar ker pod wayikre uru neno ji mang'eny kibro gole list no ma by the time wadhi chopo election jok mibro puodh ok nyal bedo mang'eny ji 14. Erokamano, wanyalo wacho ni mano en mana yo ma bende oket piny mar neno ni listi mar jogo malaro kom ten piny Kenya kik bed mabor ahinya. Kalure ni kata ka wagoyo kwano ni en listi mar ji 55, otasno mar luto mbulu nyalo bedo mabor ahinya matamra gi nono. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono Green, bende ni waneno ka duond burano mar Wiper odiochieng' manyoro bende ne giromo kata jogo ma dwa chung kod otiko mar Wiper odiochieng' manyoro ne giromo mar neno kaka ginyalo lalre kagin maneno ni Kalonzo Musyoka oduogo e riwruok mar Azimio la Umoja. Wanyalo paro ni Kalonzo Musyoka bende yande wuok oko kowacho ni en koro odhi chunga kod otiko mar Wiper kendo koro no seyiero nyaka jalupne mano Andri Sunkuli. Wewa kungwa winja negi mano timore e romo mar josiasa ma bende gombo chunga kod otiko mar Wiper e yiero maduong' ma higani. Juma achiel kende bang' jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka lando chung' mare e laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro kendo lando Andrew Sunkuli kaka jalupne. Moko kuom jotelo mani duond bura mar Wiper no bedo kod rome county ma Machakos kama ne gigoye mbaka wi duogo Kalonzo Musyoka riwruok mar Azimio la Umoja. Because we had already agreed to work under the Azimio One Kenya Alliance, that maybe it is time that we exhaust all the options that were available under the Azimio One Kenya Alliance, because there is a dispute resolution mechanism under that alliance. So we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having further discussions on this coalition arrangement. Romono mano tingo seneta Mama Kweni Mutula Kilonzo noketa yanga ni Kalonzo ni kod yiero ariyo kende. Duogere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kata bere debe yiero mabiro pono ne giyudo kalemo mano mi Kalonzo e riwruok mar Azimio la Umoja no onge kod fua. Kata kamano, jotelogo ne odagi momwegi piny duond buchgi ok nyal tiyo ngangiri riwruok mar Kenya Kwanza motel ne ko jalup jatend piny Kenya William Ruto. Wiper ni nyumba ambao tunaongea pamoja, tunakubaliana. Kwa hivyo ile tulikuwa tumesema Kalonzo atasimama kama presidential candidate, hiyo ilitokana na sisi kama viongozi. Tumekuwa na mkataba na Azimio. Kwa hivyo vile tumesema tukikaa chini na tuongee, na tunataka ile maneno ambao sisi kama nyumba turekebishe, tufanye kazi pamoja. Tuonu wach mosebedo kakelo fuere kotudre kod lemo mano mi Kalonzo no ni lemo no onge chike ma pachoka. Kajo kanyono mag duond bura ma Wiper to koro dwaro ni riwruok mar Azimio One Kenya oket lemo no olure gi chike ma pachoka. Nyalo bedo ni Kalonzo chik ni riwruogno nyalo ndhoge ahinya to kalure ni lemo no onge e chike ma thurka. There is still some window before 30 years that the other core principles, that is Laila, Uhuru, and our Excellency Kalonzo Musyoka, have that window to see whether we can move as a team with our own conditions. Magi timore seche maduol matao yiero mapachoka IBC to seketo Kalonzo Musyoka listi margi kaka chiel kuom jolar komten piny Kenya yiero mabiro madwe maraboro kakoro dong mana matin ne dweche adek kende to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Mana kaka iseneno nyako Ramogi Ajuang, Kalonzo Musyoka ma en jatenda duond burano mar Wiper nitiere mana koda wanyalo wacho ni options ariyo kende. Entiere kod option mar dok e Azimio la Umoja kata dhi e debe ko chunga kod otiko no mar Wiper. Green Odera aka entiere boma ma Kisumu koni. Inyalo wacho ang'o ewi wachni mar Kalonzo kalure ni Kalonzo nyaka sani wanyalo neno ka osebedo kod dwaro mopogore opogore nyaka ne odonja e Azimio la Umoja. Gimo miyo koro nowuok e Azimio la Umoja mar mondo mi ochung' kar kende kod otiko mar Wiper en ni nokoso yudo lemo no mar jalup Raila e ng'wech mar laro kom ten piny Kenya. Nyaka sani Kalonzo wanyalo wacho ni nitiere kod options mage. Joyce, gima dwaro ni jowinjo wa ong'e kendo gima dwaro no owuog ma eyo makare en gimoro achiel.
Kalonzo Musyoka nyalo bedo ni owacho ni nowuok e Azimio la Umoja. To kisomo agreement mar Azimio la Umoja kaka wuok e Azimio e coalition chalo, Kalonzo Musyoka pok wuok e Azimio la Umoja. Te gini neno ka pod ntiere mbaka gibe wabunge mochung' kode kod chama ma Wiper ong'eyo malong'o ni kisomo ng'at mobet piny bokawo nafas ne bodhi bosomo agreement mar Azimio la Umoja no kaka ne chal. Agreement no provide yore ma ng'ato ne nyalo party ne nyalo wuok go e Azimio la Umoja. To waneno kata chama mar Alfred Mutua, mar Governor Alfred Mutua mabe no lando wuok mar gi e Azimio la Umoja. Ne odhi e court odwoko gine ok ginyal wuok e Azimio la Umoja e yo mane giparo ni giwuok gono. Waneno kamano notimre ne chama mar Alfred Mutua, to mano be e gima dhi timre e chama mar Wiper ka Wiper pod insist ni giwuok e Azimio la Umoja. Nikech agreement mar Azimio la Umoja noketo okenge ma nyaka lu ka ntiere koso winjruok. Ne ntiere okenge ma nyaka lu ma kokiluwo okenge go to kinyal wuok e chama e yo ma ji lando gono Alfred Mutua wuok e Azimio la Umoja ama Kalonzo Musyoka wuok e Azimio la Umoja. Mano gimokwongo. Koro kuom jogo te gin gibiro wacho ni joggi kaka gisewuok, lakini kisheria kidok piny bisomo sheria bisomo kata judgment mano wuok e Political Parties Tribunal kalure gi case mar Alfred Mutua. Jogo te pod ntiere e chama mar Azimio la coalition party mar Azimio la Umoja nyaka chama mar Kingi ma Coast miluongo ni Pacha. Mago jok ma pod ntiere Azimio la Umoja. To gima aneno ni dhi timre, ntiere kum moro ma jogi chamas ma wacho ni wuok e Azimio la Umoja koko luwo chik kaka ne ondik ng'ama dwaro wuok nyaka lu. Ntiere kum moro ma gibro yudo mbele ka, to kum no dhi bedo e yore ariyo. Mokwongo okoyie ni kisedonje coalition agreement gi chama me obedo registered botere register of political parties, okoyie ni wuok nyaka lu internal mechanisms mag agreement no. Ma kokiluwo to ntiere kuma register of political parties nyalo timo mondo kiki participate kata elections. Koro en gima jo siasa nyaka kaw e yo mariek kabisa. Ok en gima iwacha ne an kawuono donjo kawuono wuok. Nyaka gibed piny ma gitim nonro e yo makare mondo jok ma dwa wuok owuog koluwo process mane obedo provided. Nikech anena situation ma ng'ato kaka chama mar Wiper manotero nyaka presidential nomination candidate botero nyaka deputy candidate. Aneno ka candidate margi inyalo wit oko on the basis ne gin party mar coalition agreement to coalition party no setero nyingo gai mar ODM kod Martha Karua kaka their candidate. Kora aneno ka parties ilago inyalo wit jochung' maggi oko, especially e kom mar ker gi kom mar jalup mar ker. Number 2, mana kwadok e wach Azimio la Umoja to mae kora wuoyo kaka janono mar kisiasa. Magi gik manyaka wang'en seche ma ng'ato dwaro gimoro kendo seneno ka gimoro bae, ntiere gik moko keto ma overgain go. Kalonzo seng'eyo, an kuma bete Kalonzo seng'eyo, Mheshimiwa Kalonzo seng'eyo ni limitations mage, ong'eyo kumochope kendo ong'eyo no mae gima nyalo yudo kadong' e Azimio to kachung' kenda to mae gima dhi timre. To the only time ma Kalonzo nyalo amua mar dhi mbele machung' kaka ker en ka en gi geno no runoff moro nyalo betie mondo dhi o benefit after the election. Lakini real chances ma en go yo makare ma Kalonzo nyalo luwo sani en duogo piny mondo hore okaw lemo mane ogai mar ODM omiye mar chief minister no mondo oti gi kambi mar Azimio la Umoja. To mae watiek mana mae Joyce, gimomiyo Kalonzo pod bro medo chandre e weche siasa koko tang'
en koso bedo gichung' makare nikech ineno kata seche mane gidonje Azimio la Umoja jomoko gin ochung' ringo kuonde moko ka campaign ento no dich e boardrooms ka pod temo negotiate bedo gi ng'ato ilano e chama kendo mondo yud gimoro lemo maduong' kaka mar jalup mar ker bedo matek nikech ne waneno kama sa giri Peter Kenneth jok moko gi odonjo to chako ng'wech terowa Mount Kenya ng'wech terowa kuonde mopogore opogore ento no bet nyaka nodonje Azimio la Umoja kata rally moro manotimo malong'o mar luongo oganda mar Kamba goganda mopogore opogore ma supporte e Azimio ne onge omiyo ng'ato ilano ne nyaka watang' ahinya kwadhi yiero jalupwa kaka johera Azimio la Umoja kamano. Erokamano ahinya Green Odera ka intiere boma ma Kisumu kanyo. Bende ne waneno ka aspirants 45 ewi 50 ma bende nyoro odiochieng' manyoro ne giluto mbulu ka koro gidwaro ni Kalonzo odoga e riwruok mar Azimio la Umoja. Gin kaka aspirants mantiere e buo duond burano mar ODM bende gintiere kod ratiro mar sundo Kalonzo odoga e riwruok mar Azimio la Umoja kose mano en okang' ma Kalonzo nego bed ni kawo kende. Green Odera akia kiwinja makare ka intiere boma ma Kisumu kono apenjo ni nitiere aspirants 45 ewi 50 manyo luto mbulu ka gidwaro ni Kalonzo odog e riwruok mar Azimio la Umoja bende gintiere kod ratiro mar sundo Kalonzo odog e riwruok mar Azimio la Umoja gin kaka jokanyo mantiere duond burano mar Wiper kose en okang' ma Kalonzo nego bed ni kawo ki en kaka jago mani osedobede wechego mag siasa kuom kinde moko. Erokamano Joyce nalal noka winji matin but kora se winjo penjo mari jok mane ochung' nyoro bogoyo kura mondo Kalonzo oduoge Azimio la Umoja gin gratiro mar timo kamano nikech gin iluongo ni stakeholders mag chama mag Wiper omiyo pachgi gi dwaro margi kaka jok mochung' gi chama ma Wiper kaka jok mosewuok oko moloso posters mag gi moketo pichni mag ogai mar ODM kaka ng'at ma gi support ntiere sei moro ama dhok moro ma gin go determine yo mar party kaka party timo to gima nyaka wang'e na party ok en party mar ng'at achiel decisions mag party ok los gi Kalonzo Musyoka to ntiere structures mopogore opogore e chama mar Wiper ma make decisions gi structures gi gin kaka jochung' manochung' bogo dhog gi nyorogo ntiere National Delegate Conference ma be nosebet piny mo ratify decision mar donjo e Azimio la Umoja ma pok olok nyaka sani omiyo an kuma bete kendo wach ma support kaka aspirants go nochung' mong'ado dhog gi nikech gimoro ilano en gima nyaka decision ma nyaka bet piny ma party ema wach to ng'ato dak chunga kumoro achiel kumobete chieng' moro to kong'i consequences mag decisions mage nikech josiasa go nosechung' moloso otiyo gi pesa mang'eny ka gi support Azimio la Umoja giloso posters giloso banners magi makanga ok ubet piny mutimo consultation to magi asara kuom josiasa go omiyo ne gin ratiro mane gibet go piny magi go dhoggi kendo gin gite kaka members kod stakeholders mag Wiper bet piny maging'is Kalonzo yo ma Kalonzo oripo lo. Erokamano ahinya Green kapod wadhi mbele kod twak marwa nyaka sani wanyalo wacho ni weche mag siasa kata ka wang'iyo siasa mosebedo katimore pacho kae waseneno ka ndhogruok kata ndhoga osebedo ka mienjo mang'eny e siasa ma pacho kae nyalo bedo ni Kalonzo ponono onge adiera ni ka Raila Odinga oyombo to ponono biro miye lemono mar prime cabinet secretary Kenya Kwanza kocha bende ne waneno ka Ruto wacho ni kaponi oyombo to obiro miyo Mudavadi lemono mar chief cabinet secretary lemo mabende Raila Odinga osingo ne Kalonzo kaponi Azimio ema okawo loch mane yiero maduong' mahigani bende jotelo ariyo go kaponi gi yombo e yiero maduong' mahigani bende oyienegi mar loso lemo makamano e sirikal margi. Shida ma wan go Joyce en ni kuom wacho adier en ni lemo mar chief cabinet secretary onge e katiba marwa mano gima nyaka wayie
to kendo nyaka wang'in teko mar president mar yiero ng'at moro chief cabinet secretary be obedo limited nikech kisomo katiba marwa to katiba marwa opogo cabinet e tienge adek. Ng'at mokwongo mabet e cabinet en ker mar Kenya ma omiye jalupne ma iluongo ni principal legal assistant, ng'at ma konye mondo otim tijene mag ker ma en deputy president. Basto ntiere members of the cabinet ma constitution oketo namba ma oripo yier ma en namba ma 21. Now, kata debed ne position mar chief cabinet secretary no okobedo provided for a constitution, ntie yo moro ma kantiere political goodwill, yani ka jo siasa gidwaro chopo andiko margi, ntiere yo ma ker nyalo keto go ng'ato chief cabinet secretary kapod olure odong mana within the constitution madwaro numbers gi obed 21. Yono en niya iero cabinet to iketo ng'ato achiel in charge of the cabinet nikech kwasomo chike mag constitution to ker nigi power mar reorganize government. To ne waneno ka gini kata ker masani wuok oko kaka Uhuru Kenyatta be notemo time kanoloso legal notice mano reorganize government oketo Matiang'i mondo bed gimoro kaka chief minister koketo gine en mane omiye nafas mar bedo in charge of the entire cabinet. Koro ntie yo mar kete shida mabro bet en niya ji kaka Kalonzo Musyoka temo mondo gini obed entrenched in the constitution. Of course kaka jolup ma ODM ne magik mane watemo loso mondo bed okal through BBI to wate wang'eyo gima notimre BBI ka BBI nochope court. Koro yoto ntiere to ko bibedo a powerful position kaka Kalonzo ne dwaro no obed position ma ntiere security of tenor. Onyalo bedo appointee mar president, ma president nyalo riembo tich seche madwaro kendo nyalo ndiko ng'ata. Gima nyalo konyo Mheshimiwa Kalonzo en ni mae wachni ntiere a coalition agreement mar Azimio mobedo registered. Maka ok olu to nyalo kelo shida seche ma ji form government. Kwadoke Kenya Kwanza nigi shida achiel. Number one, negi chiko ogai ma ANC ma en Musalia Mudavadi kod Wetangula gik moko mane oripo gimigi ka giyudo telo. Shida ne giketo nigi conditions moko mane jogi nyaka meet. To conditions gi ne gin gik ma tek nikech kwang'iyo huma mar Musalia Mudavadi gi Wetangula e pinje mag Western chopo 70% manondik nigicha dhi bedo matek. E gini neno ka mheshimiwa oamua en pudu chung senator kata ntiere position mochike e Kenya Kwanza. Omiyo manu nyiso luoro margi ni gi bende ok ginyal chopo agreement manolos seche maniloso Kenya Kwanza. Waneno kata ka Alfred Mutua be sani oamua ochung MP mar kumoro miluongo ni Mwala. Koro manu nyiso luoro magin go nyalo bedo gima tek chopo andiko manondik e agreement margi mar Kenya Kwanza no nikech gin noket gi conditions koni e Azimio koni to noyiera magi gi mwadhi timo magi jok mochungo to kawo pono atony mwayudo teloni to mae ka kwa bipoge maonge ng'at manoket ne nyakitim kama kani donje Azimio mi support Azimio nyaka dakika mogik ma Azimio oyudo kom tibro yudo gima kama on behalf of your communities kod on behalf of dongruok ma jo Kenya. Erokamano Joyce. Erokamano nyakora Ramogi jong poda medo paro ni okinyi makawuono watwaka kod okila Green Odera matudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa mayudore e county ma Kisumu. Aka thuon wach mabende watwake okinyi makawuono en chal mar siasa. Anyisi ni nyalo oronwa oteni kata penjo mora e namba mar 2 3 9 000
Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kasomo moko kuom ote ma bende aneno kusechako oronwa okinyi makawuono e Facebook kacha kama wantiere live. Rolex Odhiambo wacho ni oneno wa makare ka intiere Mombasa. Ka bende owacho ni penjna jalony ni siasa tek kendo nitie joma ogwel ma ok onego ochung' e laro kombe mopogore opogore kaluwore gi weche mag mibadhi. Be idhi chung gi adiera? Erokamano ahinya. Barak Ndama Ochieng wacho nonenowa kabisa ka intiere Wathong'er Kadem, but owacho ni politics is a dirty game. Erokamano ahinya. Owino Junior nenowa ka intiere Oyugis e gweng' Masino, onenowa maber. Ka Otis Nyakwar Nyawade bende wacho nonenowa ka intiere Sindo Mwalo. Erokamano ahinya joneno magwa, med mana tudri kodwa e yore waduto te mag tudruok. Green ka wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' makawuono. Bende mana kiwinjo kaka janeno wa moro openjo e Facebook kacha. Nitiere jotelo mopogore opogore ma bende nyaka sani kwatiyo kod ranyisi kata Mike Sonko mane en governor machon e county ma Nairobi. Nothiche oko e county ma Nairobi kaluwore kod wechego mag mibadhi kata telo marach mane miene e county ma Nairobi. To nyaka sani owuok oko ayanga kolaro kom mar governor e county ma Mombasa kod otiko mar Wiper. Ka IEBC to wacho ni ok ginyal puodhe mar mondo mi ochung kendo kaka jatelo e pacho kae. Kata kamano nodhi e doho mar kwedo wach makamano. Bende ber ka jotelo ma mibadhi mieno iyienegi chung' kose ok onego bed ni miyo gi thuolo moro mar telo e pacho kae. Erokamano Joyce. Weche mag kwang'iyo ratiro mar jochung' nyaka wadoge gimoro ma constitution marwa luongo ni chapter 6. Chapter 6 ni deal gi weche mag integrity ma jachung' yoyote nyaka bed ni omit requirements mag chapter 6 go eko yiene mondo chung'. Nikech seche ma iyieri kaka jatelo e kom mora mora nitiere responsibilities moko mang'eny midhi kete mbele ni moripi bed ni dispense. To ka nitiere weche mosemaki mag mibadhi nyaka dhano bed motang' e yiero mari, nikech ka gik moko idhago nomaki midhi miluwo molu kodi process moyud ne in makosa, nyaka dhano bed motang' kimi kom ilano. To mari gimomiyo nong'ad ne seche mane jo Kenya goyo ombulu ne constitution manyien higa mar 2010 ne gikalo kendo ne gipuodho requirements mag chapter 6 ma wuoyo integrity. Nikech jachung' noket ne okang' mamalo e yore mag deal gi weche pesa mar jopiny. Te gin waneno ka shida ma Mheshimiwa Sonko ngo kawuono en ni no dhi through that process mobedo impeached as Nairobi governor, to ne ok oluwo yore mag appeal nyaka mogik. Kendo waneno ka appeal mare ni oketo mana dakika mogik seche mane ofwenyo ni kesno ne nyalo mone chung'. Gima nyaka jowinjo wang'e ni chapter 6 mag wacho weche mag integrity kod ler e yore mag tich ne jopiny o insist ni nitiere gik moko ma koseyudi kosemieni to nyaka idhi ma koko kago doho koluoki mibedo maler to mon chung' kaka jachung' e yiero ma wabiro ni. To mae bedo supported king'iyo go nitiere kata public officers masani sheria wacho, king'iyo nitie sheria moro miluongo ni aseka en sheria ma wacho ni ng'ata mobedo charged ka en office gi weche mag corruption nyaka jiuzulu mo obed oko kuom dweche mok tin ne 24 kapod iyalo kes ne no manyaka rum. Kwatiyo go aseka no mano nyiso ni dwaro mar jopiny kod dwaro mar sheria en ni ng'ata ma weche mag mibadhi omako nyaka lor piny ma chung' tenge mayal kes neno nyaka rum. Gima nyaka wabedgo motang' e weche mag tamo ji chung'ni en nitiere jok modonj gi makosa to buchegi pok ong'ad. Anyalo miyi example mar Mheshimiwa Babu Owino ma sani face charges mag attempted murder. Mheshimiwa Babu Owino pok ong'ad ne bura moro amora e yo marach. Koro nyaka wapog
jok modonjne kod jok moseyud gi makosa. Mano pogruok manyaka waket. Nitie jok modonjne gi makosa to pok ong'ad gi bura. To nitiere ji kaka Mheshimiwa Sonko osebedo impeach bong'ad gi bura both the county assembly bagidhi nyaka Senate, ma Senate bong'ado bura ni noyud gi makosa. Magidhi nyaka high court be oendelea nun kaka bura no nong'ad e yo makare. Koro mano gima jo winjo wa nyaka pog. Nitie jok moseyud gi makosa to nitiere jok ma cases gi endelea. Jok ma cases gi endelea gi okoripo bed ni tamo gi chung nikech sheria wan gi gimoro miluongo ni presumption of innocence. Presumption of innocence manisha ni seche moyu odonji ni gwach, sheria assume ni ionge makosa nyaka court ng'ad ni bura ni in gi makosa. Koro dakitam ng'ato chung ma pod yalo kesne, dakitame chung ni kiko chung nikech odonjne. Nikech kitame chung tibiro wach ni I take away right ne mar presumption of innocence. Iwacho ni guilty kata ka court poko wacho. Kamano Joyce. Erokamano ahinya. Eric Gono bende wacho ni apenji uloso kodo ka intiere Facebook kacha. Openjo ni bende jogo ma osechung e kom kata wach ni jogo mosebedo governor chung e kom matin donge en dok chien e kipau kata e pap mar siasa. Akalure ni sani koro kaka governor Mama Chakos mano Alfred Mutua odwa weyo bedo governor tok bedo governor Mama Chakos kacha kendo koro odwa dok mar mondo mi obeda jaod bura mamwala. Bende chiko oyiene gi mar dok chien kama nikech waseneno ka jomoko bende weyo bedo governor to dok bedo kata dhi kendo laro komno mar Senate. Bende chiko oyiene gi kose oyo? Erokamano Joyce, chiko kotamo ng'at manuchung governor dok mondo chung go kom moro mapiny kata kom mamalo kaka Senate ama member of parliament. Gima chiko ta owacho ni ng'at mobedo governor can only be a governor for 10 years. Mano nyiso ni okinyal bedo governor Mama Chakos for 10 years tiwuok kendi dhi bedo governor moro e gwenge moro. Koro kisheria onge gimomono gi chung kombe ma gichung'eno. But kwadok piny mwang'iyo weche mag integrity kod chapter 6 magi weche mabro nyalo mieno ji ilago matamgi mondo kik gichung. But kisheria onge kumoro mowacho ni kani isebedo governor okinyal dok piny bibed member of parliament ama okinyal dok piny bibed Senate. But gima nyaka wang'e kendo gima nen dwaro mar chike mag constitution marwa ntiere gik moko ma iluongo ni personal integrity issues. Ntiere jo siasa magwa osedak engima ma siasa ma seche moneno no dwa wuok e kom to neno ka ntiere gimoro ma ok kare omiyo. But king'iyo kata pinje moko kaka the United States of America kidhi pinje mo develop gi mago gik ma ok timre ni wuok e kom mamalo kendo idok piny. Mano nyiso mana the kind of people ma wan as a people, but ideally mano ok gimoripo bed ni timre ka de bed nwa dak kendo waluwo yore makare. To bende waseneno ka nitiere governors moko ma negi chunga e telo mokwongo kaka governor obedo governor kum thuolo mar higni 5 kolaro komno kendo to noyombe e kom makamano to sani waseneno ka moko kuomgi kendo dwa wuok oko mar mondo mi gilara kombe makamago. Chiko yienegi ni gin kaka jogo manosebedo governor noloye to kendo sani oduoge pap onyalo tiyo kum thuolo mar higni 10 onyalo tiyo higni 10 kendo koso doko tiyo higni 5 kende. Joyce, kuma penjo mipenjo ntiere kumoro miluongo ni e sheria kae iluongo ni gray area. To sheria okonono maber ama okowacho maber ne ng'at mosechung governor higni 5 molo nyalo duogo to kendo koloyo to nyalo dhi marom nadi. But kwasomo sheria mwang'eyo the fact ni sheria no wacho ni you can only be a governor for 10 years mano kumwado ng'e ma kata koduogo mo oyudo governorship kumoro kanyo be onyalo dhi mana higni 5 to higni 10. But weche ilagi gin gik ma gray area moripo bed ni tere doho mondo doho onon nikech waneno kuonde moko ka ng'at manoyudo Nairobi botiyo Nairobi kaka Mheshimiwa Kidero sani odhi olor Homa Bay
to joma be chal man gumbi moro kode manyalo miye. Koro magi gik manyaka wadhi bwa penj weche giedo mondo doho ng'ad bura mondo waikre machieng' moro kapo ni Mheshimiwa Kidero nyalo yudo governorship ma Homa Bay to odwaro kendo 2027 ochung' to wabedo ka doho osemiwa duoko chon ma okwa ring ni sechege kwa dhi penjo ilano e court. Erokamano Inyagri. Aneno ka samaro mano miwa chiegni rumo green. To bende ne waneno ka jatenda riwruogno mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition mano Raila Odinga odiochieng' manyoro ne oloso jogo kata jotelo mabiro konye e tayo campaigns mage e kor gwenge mopachokae. Mago jotelo mopogore opogore kaachiel kod mago mabende biro neno ni wakeini okelo kata osero wakeini mathoth ogone Raila Odinga ombulu. Ka bende nitiere mago manoketo ni biro timo ne campaigns e gwenge ma kadhowath nam chumbi. Nitiere jogo mabiro timo ne campaigns e imbo mar Kenya. Okang' makamae mar loso kata mar keto jotelo mopogore opogore ochung' ne gwenge mag timo campaigns. Bende neno ka biro konyo campaigns mag Azimio la Umoja kose oyo. Apar ni bende ni nitiere weche mane liekore mag goyo ombulu 6 piece kata weche go mag zoning. Aneno ka gima ogai mar ODM Raila Odinga notimo en gima ber. Waneno ka campaign ochakre to wan gu kuonde madongo moripo bed nwa dhe, oripo bed nwa mako Mount Kenya, oripo bed nwa mako Coast, oripo bed nwa mako Nyanza ka kod Eastern. Pogo dhano e yore mopogore opogore kamano mondo gichung' regions bro miyo wa cover ground e yo mapiyo sana. Gima wan jo Azimio la Umoja wamor godo kendo gima waneno mamorowa en ni mondo wabed gi rally madongo gi. Ogai mar ODM okochuno ni nyaka bede. Waneno ka jo Kenya Kwanza kucha chandre ya kutosha ni mondo gibed gi rally nyaka Mheshimiwa Ruto ma en jalup ker bede eka gi attract jo madongo. But jo wan go gin jo mose koma kisiasa. Makawa we Joho Mombasa to waneno ka Mombasa liet. Kwa kelo Mheshimiwa Ngilu Ukambani waneno ka Ukambani omoko. Kwa loro Mheshimiwa Gladys Wanga Homa Bay waneno ka Nyanza omoko. Omiyo ne en jo kizungu dendo gimoro ilano na a master's stroke. Yani ne en gima no obet piny bo paro ma ler. Kendo en gima kwa implemente kaka no keteno bro miyo wachop ne jo mang'eny nikech ogai mar ODM sani en ng'ata chiel to dak wakete ni oringo dhi Busia to Mheshimiwa Ojamong kacha Mheshimiwa Polo Tuo man kacha oringo dhi Kakamega wabro reduce space mwanyalo kawo to waketo jotendwa mopogre opogre area mopogre opogre to aneno kwa wadhi cover the ground mathoth kabisa. Sani kaka TC gi Nyanza oketi Mheshimiwa Simbarati wadhi chopo ne jopiny eyo makare to kendo wabro miyo dongruok mag jowa machung' mondo jowa machung' owe luwo ogai mar ODM kumora mora gi campaign kuonde ma gintie mondo gibende gikel joggi ma gin gogo e ground go e kambi mar Azimio la Umoja. Erokamano Inyagri. Aneno ka samaro mano miwa seru mago moni nyiswa wach ni mogik kotenore kod chal mar siasa e pachoka. Ka bende nyocha wanene gwenge mag Homa Bay ka nitiere ywaruok moro nyowuok e county ma Homa Bay mago e gweng'a ma wagwa mayudore kar chung' od bura ma Karachuonyo. Inyalo wacho ang'o ewi wach machalo kamano kata jip mane minyalo miyo jo siasa ka watieko chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono? Wachna mogik kwatieko lalruok marwa ma kawuono adwaro kwayo onagi duto kod jo hera mag Azimio la Umoja ni sani e saa moripo wa make sure ni jowa owuok oko mondo go ombulu. Gini ochimo wa ma wan Nyasaye kende manyalo kethe kod wan kokwa wuok wago kura. Wawuoguru kauru jowa ma poko ok goga kura wagoluru deye wadonjuru e ute te mondo wagol jok ma obet mok go kura kendo wa encourage jowa mondo wuog ogo kura. Gima nyaka wang'e ni sani e kambi mar Azimio la Umoja ni wachung gi joma ng'eny. Nitiere parties 26 parties 29 ng'iuru odwa ni ka od jadoho ot maduong'. Kik wakweduru jomoko omiyo jok ma pod lando weche mag 6 piece. Ana wacho ni
jopiny obed gi nafas mar yiero ng'at ma ging'eyo ni biro tiyonegi. Waseneno ka weche mag 6 piece gi ochandowa e higni mokalo. Kik wang'ich suru jopinyno ogo 6 piece mana nikech ng'ato nigi tiket. Jopiny obed gi teko mar yiero ng'ama gidwaro ma gigeno ni ng'at ma giyiero biro tiyonegi so long as ng'ano nie kambi mar Azimio la Umoja. Nikech kata sani kineno tiket marwa waseyie ni wan a coalition party ok wan party achiel. E gini waneno ka Martha Karua owuok na Kenya mobiro odonje party. Koro kik bed ni wan jok mangudi ma seche mwadwaro running mate to waringi party moro to seche mwadwaro go kura e pinywa kata wawacho na kai wagomna ODM. Test mar ng'at miyiero oripo bed ni bedo ng'at manyalo tiyo ne jopiny. Weche matimre Homa Bay. Tika gi gima timore Homa Bay no. Weche matimre Homa Bay mwaneno gi mokwongo wadwaro wacho ni we discourage weche mag lweny sani ok oripo bede. Sani dhano lore manag dhok kod teko margi mar wuok nyiso ji mondo ojoin nini margi. Omiyo weche moko mag lweny mwaneno ni jomoko haya gun siboto jomoko gi kite mag gik ma wakwedo kendo wakwedo e yo ma tek kabisa. Wanyiso jopinywa ni sani ng'ato ka oyombi mana nikech ne teko mari mar wuok kwayo mbele ombulu ni jopiny ni piny. Erokamano ahinya Green. Propaganda gi kite malawo ji sama ji kampen. Green, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar mondo mi wabeda e twak machalo kama okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi Ajwang'a gi kanye mwachopo godo e giko mar chenro mar okinyi ma kawuono. Aka moko kuomu bende aneno ka otudore kodwa kata ne luwowa machiegni e Facebook kacha. Ka Dongo Akecha Yoro John wacho noneno wa ka intiere Westlands, oneno wa e yo makare. Mano janeno marwa Donald Ochuo wacho na penja jalony ni kabende president oyiene duogo kabende president osewuok e kom bende oyiene duogo mar laro kom mar ubunge bang retirement. Kata kamano penjo makamano wabiro penjo odiochieng' machielo kaponi wabiro bedo kod twaka mar Chal mar siasa e pachoka. Nyako Ramogi Ajwang'a gi kanyo wabiro kawo yueyo matin, kata kamano chenro podi ielacha. Tok yueyo makamae chenro mabiro tok mae en orako. Kik idhi mabor. Chenro mar chudo